Riwruog duol mochung'ne ute lamo pacho ka NCCK romo kod jotend kanise, jopiny kaachiel gi obila mogwel kowuok e sub-county Manyakach kod Soin Sigowet matwak ewi kaka inyalo tiek kuo jamni. Weche kuong kod tulo ewi tong mar Sondu. Twak makama dhi nyime achiel kachiel e miskiti mantiere Sondu kendo jafwambo moro Millicent Adhiambo nitiere ka nyakwar Mwajwang' watudre kode achiel kachiel. Millicent iriyo nade? Nyiswani to nyasi no dhi nade nyaka sechegi. Millicent. Millicent, kinyalo winja nyiswani to nyasi no mar kelo kwe kinda tong mar counties go dhi nade nyaka sechegi, Millicent. Pero kamano ahinya Lydia, achiel kachiel kwawuok e msikiti Masondu kuma twak kata nyasi makamano dhi e nyime ma bende obag kod riwruog duol mochung'ne kanise pacho kendo man NCCK mondo mi gitwak gi jodak, jotelo, jokanise kaachiel kod jogo mawuok e stendo obila kata jogo mochung'ne arita maluora ni ging'i anena to ere kaka inyalo kel kwe, inyalo tiek kuo mar dhok, ere kaka inyalo tiek weche mag kuong ma bende osebedo ka emanyayo weche mag kuo kaachiel kod lweny masiko muocha tong Sondu kaendi. Kao kamano boteri achiel kachiel iri achiel kuom jogo bende nochopo kane kata moko kuom jogo mondo mi gilero ne mathoth ni to romo magibago kawuono ni en marang'o to gik mabende gisetwak to gin okang' mag bende yang'ni ka giwuok e romo ni tibro kaw mondo ne yo ma inyalo tieko do tulo makamaendi. Machiegni abro chako kodi king'iyo kamera mondo chag nyingi mondo nyisani to atwak osechopo kanye nyaka koshino kod weche mabende osebedo ka wuok Sondu kaendi. Luore kwes nyinga Sabiano Matinde an jakom community president. Kaluore gi wach ma wan go kaka wuono ok en kawuono kendo osebedo kwa wuoyo e weche mag arita kwe Masondo. Kendo kata mana machiegni ni nche wabedo piny gi jodongo malang'o gi maluo. Kane wabedo piny ne wang'iyo ni to en ang'o makelo lweny e kindwa kaendi. Ne wawuoyo mane wayudo ni gima rach matimore Sondu ka maduong' ma kinde ka kinde kelo lweny. Mokwongo en wach siasa. Mar ariyo en wach mar kuo mar dhok. Gik moko ariyo gi osebedo ka e kindwa kendo osemiyo ok wasebedo gi kwe e Sondu ka. Koro machiegni ni nche wan gi jodongo ma joluo, jodongo malang'o nche wabet piny mu wawuoyo mondo wang'iya ni to ere kaka wanyalo kelo kwe e Sondu ka. Jodongo no amua ni mondo nyithindwa wawuo godo nikech all along nyithindwa mayudhe nitie moko bende ma wigi tek makata kikwero wach to ok winji. Samoro ka gisedhi gi kelo tulo kocha to giringo giduogo konyo to lweny wuok to moko kuom gi ng'eny gi odak e reserve. Koro giringo gidok e reserve to giweyo jomodak machiegni kod tabu. Koro mae momiyo jodongo chopo piny mondo mi wang'i wan jomodak machiegni gi Sondu ka jodongo malang'o jodongo maluo ne wawacho ni koro wadwaro ni mondo walos yo achiel kendo mogik ma koro ok ni lweny chak bedo Sondu ka kendo. Kane wang'iyo kaka jodongo ne wang'iyo ni gima walaro Sondu ka onge nikech chiro en mar sirikal. Koro gima wan walaro onge osuru madipo ni inyalo wach kata ne lare iye ka gin gik madhi ne sirikal kuchucho. Koro nwawacho ni weche kata mag boundary miwacho ni nitiere go eko. Sirikal ne wasetero ne ywak ma giloso gino nitie kiwango ma gisegike ma giloso mondo mi gibiro mondo mi gine ma gilos weche mag boundary to ok wan mondo mi wadonji mondo wagora ne wach boundary. Wach mar kuo mar dhok nitie jodongwa moko makocha miluongo ni Kibrendich mosebedo ka wakonyore godo seche mokwal korwa koni to wagocho negi kogochi sama ber magiyudo ripot sama ber to dhowa idwoko makata machiegni ncho kwal diek 4 wagonwa simo gotieno wagocho ne Kibrendich giego nyoduogo nyoro ma giduogo dho mang'eny kabisa moseduogi motere an stock theft ma ji mang'eny odhi yudo dhoge gi kucho. Koro winjruok ma kamano en bura mane kind jodongo mag luo gi jodongo malang'o miyo gik moko timore koro maber kendo wawacho ni kwe ni endi wan ok wabiwe wuoyo kaka jodongo wabiro siko kuwa wuoyo kendo nye wadhi yiero komiti madhi chung'ne Sondu e arita e kwe. Komiti mochung'ne kwe mang'iyo gik maricho matimore e Sondu.
Erokamano. Matiek modong machiegni. Karibu sana. Anza na jina. Acha nikushikie tu na kamera. Songa na huko mbele. Songa pande. Jamani. Haya, twende. Mimi kwa majina naitwa Mohamed Juma Kamsur. Mimi ndio chairman ya Kisumu County Subcam. Kwa hakika kwa hii siku ya leo sisi tumefika hapa kwa minajili ya yale mambo ambayo yanatendeka hapa. Sisi kama Kenya Muslims tumeona umuhimu ya watu wa sehemu hii kuweza kukaa kwa amani. Ndipo tukafanya mashauriano ya kuleta watu wote hapa pamoja na kujadiliana juu ya amani. Kama kwamba hakuna chochote kizuri kinaweza kuendelea bila kuwa na amani. Na hii amani ni jukumu ya kila mmoja ya kutoka upande yoyote. Si jambo la mtu mmoja. Lazima watu wote upande wote kuchukua jukumu na kuhakikisha kama kwamba amani inapatikana area hii, na ndipo maendeleo inaweza kupatikana. Na ikiwa hakuna amani, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kufanyika. Hii ndio sababu ya Supreme Council of Kenya Muslim kufanya na kutayarisha mkutano kama huu ili hapa iwe ni pahali amani. Asante. Nyama ni tanucha tu makuno de ngauno gin tumaga bisango koroketi banyal konyo doko chie tu kata ko tu makandi ko mar doko weche mako be nyut agoero kamano ilungani adala otieno amargi tan ket tondo ke weche nyak mag kwe sonduka waseyudo ni gima koso kwe moko en kongo mang'eny to wayudo ni kaka wan jopiny onego wariwre mondo mi wawuogi joma tindo kata mondo mi wawuogi jok ma uso kongo area ma wadake kon gi koni mondo mi wakony joma tindo kik donje weche mag njore. En adier ni burani omiyo wang'eyo ni kata seche mag siasa jotendwa ma josiasa moko kod nyithindo matindo ka gimiyo gi kongo, en adier ni ng'ama osemadho kongo kata ng'ama ohero kongo mok itiyogo kod gi koni e kata weche mag njore. Kendo wawuoyo mang'eny mwayudo ni joma tindo onego wawuogo kendo wabed gi grube moko manyalo konyowa mwuoyo kodgi kwanyisogi ni kongo ok nyal kilo ngimagi makiny mondo obed gi maber. Omiyo watemo wuoyo mang'eny mwayudo ni kongo ichwako gi mine gi joma chuo. To wadwaro ni ng'ato ka ng'ato manie gwenge moro amora ma entie obed jukumu ne en mondo mi warit alwora kamoro achiel mopogore chief kata opogore gi polis, to waduto kaka jopiny wang'euru ni kongo en adui mar ngima kamoro amora. Kendo nyithindo mang'eny nonro tiyudo ni ji temo nyuol gi yore mag kuo, to moko donjo e yore mag kuo nikech gin jok ma dwani mondo med sate gichiem to giti. Koro wakwayo ng'ato ang'ata kamoro amora ma intie ni wamakre uru koni gi koni konyo oganda makiny mondo mi okonywa. Erokamano. Machiegni kaka jadak ni nyalo wachang'o ama okay, wewe kama resident nini unaweza ongelelea kuhusu mkutano ya leo? Kwanza na jina, wacha tu nakushikia. Kwa majina yangu ni Charles Okerio Saboke. Mimi ni mkaaji wa hapa Sondu, mzaliwa ya Nyamira County. Mimi kitu naongelea katika Sondu hii ni Sondu ni mahali pa biashara mzuri, kila mtu anakuza talanta zake. Kwamba Wajaruo akija hapa anatuletea samaki ambayo sisi nafurahi sana na hiyo. Wakale wakitoka pande ile nyingine wanatuletea masiwa, mboga na vitu vingine mzuri ambaye kila mtu anafurahi. Kwa sababu katika Sondu hii mimi nagundua kitu moja ni kwamba kuna wamama ambaye ni wachane, wala ambaye wajewezi ambaye Sondu yetu imewasaidia sana mpaka watoto ambao wangesoma wamesoma na wamekuwa kitu. Na kutoka Kisii, kutoka Nyamira pia wanaleta ndisi ambaye watu wa pande ya Nyasa wanapenda sana na Kenya mzima, ili nao wakitoka hapa wanarudi na kitu kidogo, watoto wao wanaenda shule. Kwa hivyo kitu nilikuwa naomba wakaaji wa Sondu tukae kimoja, tuendelee kukaa mzuri kama watu moja. Kwa hiyo yale madogo maneno ya wizi ya ng'ombe na nini, watu ya pande ya Nyakachi kama Kisumu County na watu ya Kericho County wajue watu yao kwamba wakikaa pande ile nyumbani kila mtu anajua mtoto ya mtu ni mbaya. Ili mtoto ya Karamo ya Jaruo kiiba inajulikana wasitwe kwamba ni wakale wameiba,
waseme ni mtu mmoja anaitwa Diambo ama ni mtu mmoja anaitwa Kibrangat ama mtu mmoja anaitwa Mugaka. Tusichumulize watu yote kwamba wakale wametuonea wafanya nini wajarua matuonea. Hapana. Mtu ile specific mtu mmoja aitwe jina lake. Pia watu wawili wakienda kukunywa pombe kama juzi tulishuhudia kisa. Watu wawili wakaenda kukunywa pombe ulevi. Ikawa babaya mlevi mmoja ni Mkale, mlevi mmoja ni Mjaruo. Wakati wamepigania kununulia pombe kuliko tuwaite na walevi, mtu ila amepigwa nasema watu yenu wanatumaliza. Tumepigwa. Kwa hiyo tungerani kisa kama hiyo kwamba tukae pamoja, mlevi au mlevi na mtu mzuri au mtu mzuri. Kwa hivyo tuchumuliza ni kabisa furaha. Tukae kwa amani. Asante sana. Asante sana. Tuamsho kutoka upande wa Soin. Niongee Kiswahili au Kiluo. Naongea tu Kiswahili. Basi mimi naitwa Michael Chepio Tono, mmoja wa Gipsy Kisumu Elda. Na mimi ni cross border hapa Sondo. Nimesaliwa hapa Sondo na tumekaa tukihubiri imani. Hiyo amani ndio tunahitaji hapa Sondo. Na sisi tumeishi hapa Sondo kidugu, kibiashara na kila kitu. Hata ng'ombe kiibiwa kutoka Nyanza tunarudisha inaenda Nyanza. Kwa sababu sisi tunahitaji amani. Sisi ni wandugu, tulisaliwa hapa tangu zamani. Tulikuwa hakuna maneno ya kusema huyu ni Jaluo, huyu ni Mkale. Tulikuwa tunaitana Utieno, tulikuwa tunaitana Arabi. Hiyo jina siku hizi imepotea. Siku hizi inaitwa ati Mkale, ati ule ni Mjaluo. La, hivyo siasa tumetaribu hapa. Watu wa siasa tupukane naye mbali ili sisi kama jamii ya kuishi Sondo tupate kuishi Sondo wetu kama samani, tupige biashara yetu kama samani, sababu tuko na soko mara mbili hapa. Lakini mama zetu wanapeleka Rabani huko ng'ambu na wengine pia kutoka huko ng'ambu wanaleta omena hapa ng'ambu na pia wanaletea sisi chambi na vitu zingine. Saizi kutoka saizi kama sisi wasee tumekataa hiyo mambo ya fujo katika hapa Sondo. Tunakemea vijana wasifanye tena fujo, wakae wakiwa wanafanya biashara, wawache wa mama zetu wafanye biashara. Asanteni, Mungu awabariki. Asante sana. Mana kamano wabro to agejo moko nikech paro nitie kane mang'eny midwa gol. Kao kamano ge thuolo ni endi taduoko ni e studio. Mondo mi dhi nyime kaka isewinjo ni kaendi kaka inyalo neno batha kanyo en twak ma pod dhi nyime, ma bende oganda go pod twak mondo giwinja ne to en okang' mane bro kaw mondo mi gine ni ginyayo kwe. To mana kotiek weche njore mopogore kaka weche mag madho kuong, weche mag kuo mar dhok kaachiel kod neno ni oganda mawuok Nyamira kata Kisii, oganda mawuok Kericho, oganda mawuok Kisumu odak kod kwe kaka joka ng'ato. Lydia kionge penjo moro amora aduoko ni e studio mondo idhi nyime kod medo kelo weche medo tucho e mesa mar keyo weche mar Ramogi TV. Lydia. Erokamano Millicent kuom report makamano kendo en gino marwa ni kwe bro duogo e tong' mar counties go. Erokamano kuom report makamano Millicent. Obo tudre gi Millicent kendo nyakurom gajwang' bang'e kamano kelno weche go.